Machiegni kendo komiti mar budget opedho e od bura report budget ma olieki ne hiko omenda ma higa 2026 2027. Jakom komiti no Samuel Atandi opedho budget no ma olieki bang' kawo pach jokanyo e sectors mopogore opogore kod bede migepe mag sirkal maduto nyocha osechopo e nyimgi. E budget molieki no sirkal mamalo igeto keto tenge shillings milion 2.87, kamano en ma oriwo shillings 2.79 ne bad migawo maduong' ma otis ni executive. E od bura ichano ketne shillings bilion 50.7 ka bad migawo mar doho igeto ne shillings bilion 30.4. Apis Auditor General igeto ketne shillings bilion 9. E chenro mag loch gwenge kata devolution, budget molieki igeto keto shillings bilion 420 ne counties mondo opogi kachiel gi mbalang' ma shillings bilion 75.6 ne counties go. Chenro mag jiwo dongruok ne counties ma nigi dwaro kande kata equalization fund, budget no geto keto shillings bilion 9.6. Chenro mar kawo pach jopiny ichano ketne shillings bilion 4 e budget mabiro. Budget no kata kamano ni kod rem mar 5.3 ka irango kwan omenda ma sirkal nyalo biro choko e hik omenda mabiro. Od bura koro irito mondo opwodh budget ma oliekno.